Jotelo mawuok Ukambani opako okang' ma jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka gi kweth mare mar dhi limo kendo ywago familia mar Raila Odinga yo bondo. Giwacho ni Raila owinjore gi luor makende, wira ni nokedo ne demokrasia ma Kenya. Jalup gavana ma Machakos Francis Mwangangi, ma bende noywore nyasino, oyango Raila kaka jalo manochiwo ngimane ne kedo ne ratich oganda jo Kenya. Kuom mano, Mwangangi wacho ni wach mar kedo ne ratiro nyaka dhi nyime kata obedo ni Raila osenindo. Limbe mar Kalonzo gi Lange nokelo kanyakla jotelo mopogore mawuok e tunge duto mopogore mag Ukambani. Nasema ya kwamba alikuwa mpigania wa haki za binadamu. Alikuwa akiongea sana na akisukuma tukuwe na serikali za ungatuzi, na serikali ambazo ziko na fedha ya kufanyia wananchi kazi. Alitaka usawa, na tuendelee kuona ya kwamba amepumzika. Sisi tunasema hayo mambo yale alikuwa anayaenzi sana, tutaendelea kuyafanya, tutaendelea kuuliza serikali iendelee kuyafanya.